Midhiero koro kwako skunde mag ji giwegi kaluwore ni kwan mar jopuonjre manigi geto mondo riwre kodgi skunde go ok otimore kamano. Giseyo piny owacho kuom siro skunde mag piny owacho ka chutho gidwaro ni kony mondo skunde gi bende oyude ji moko. Judith Omondi miwa ler mathoth. Klase manyien, laboratories, masinde mag somo olewe thoth skunde mag ji giwegi. Ma bang' yudo kwan mathis mar jopuonjre mag junior secondary ndalo adek nyaka ne jopuonjre gi chak somo. Wach maten skunde gi koro koni piny owacho kosekawe okang' mora mora. Kaka jo private school investors waseketo pesa mang'eny kabisa e somo mar nyithindo kendo kawaikore ne CBC. To kata kamano sirkal oko osemiyowa nyithindo. Kechinwang' ka nyithindo ochiw ne public schools, but wan ka private schools chuno wan nyaka wa many nyithindo kendwa kata wa entice jonyuol mondo kelnwa nyithindo. Idwa keto $12 million e igedo to nyathi tiyudo nyithindo 3 kata 4. Nyithindo mosechopo rosi lokrom 10 to kana wuoyo gi jonyuol kata kaka nawinjo kaka gi jonyuol wacho, aneno ni sirikal lando government institutions. This time waseyudo nyithindo 13 to noa project ni by this time nonego bed ni waseyudo nyithindo manyalo romo 30. Koro challenge mwaneno ma jonyuol face en yore mag yudo pesa. Donje somo madundo mar junior secondary osebedo ka liekore koni gi koni kalure weche mag pesa. Mano nyalo bedo achiel kuom gigo mosemiyo pokwa chopo target marwa. Ten skunde gi bende koro kwayo piny owacho mondo migi buge kuponi chutho gin gi dwaro mondo migi puonj lai achiel kod skunde mag piny owacho. Books imiyo na public to private ok yud. Kech ka udwaro ni wapuonj the same curriculum to books to kumiwa. Udwaro ni kara wan wapuonj nyithindo gi gang'o. Jagoro mar Nati County ma Kisumu David Obuon bende koro sayo piny owacho kuom rundo jopuonjre mathoth e skunde mag piny owacho kata mana kombe magibedie maonge. Some of the classrooms moko kata gi desk at lockers. Ngiso ni challenge ma desk at lockers nitie skunde wagi. To maduong' moloyo ni jopuonj mondo gipuonj nyithindo gi pok oore skunde gi. Odiochieng' mar adek nyithindo pod okika ni junior secondary school ni isome gang'o. Kin odwa kwa sirikal nengiri consider sikunde manigi nyithindo moromo, sikunde manigi facilities kata kore matin tinyalo medi through the support of the government and the other stakeholders mondo gimik junior secondary school status mondo sikunde go bendo survive. Ka koro gikwayo migawo mar somo mondo jiwre mar neno ni jopuonjre gi ok owito geno. Gimiwache media gi gima timore e ground are two different things. Adwa na wach ni kaka sani e counties wa mang'eny buge mag junior secondary school gi poko biro. Kata mni Siaya sub county, Siaya county ka buge mag junior secondary school mosebiro ma sirkal osechiwo mana ne public schools en mna book mar agriculture. Koro nyithindo onego som subjects ma okala 11 to book achiel kende mosebiro to nyithindo to nyicho seyepo gitimango gisomango. Counties mamoko kaka mano ma Homa Bay osirwako atamalo 80 mar jopuonjre manyicha otimo penj mag KPSEA. Migori, Siaya kod Kisumo bende ni kod atamalo 70 ka geno nitie ni jopuonjre mamoko mapoko chopo bende biro bedo ni oseyudo skunde kochopo juma manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Riwruog piny